yude e chiemo gi. Ibro yudo ni japur ka ema tiyo gi chemicals gi mang'eny. Ka wang'iyo kaka wawach gimoro kaka chak. Kaka ne jachak cha odhi gineni odhi kukamua. To ibro yudo ni seche moko ng'ato oa puodho pok oluoko lwete to dhi chako nyiedho dhi chako nyiedho gima luoko ne ginene mar dhiang' en roya motiyo go. Koro ing'e ni mano king'iyo already mano keto keto germs kata kutegi already gine chiemo monego kadhi mbele onego acham. Koro mano king'iyo kar dairy sector ka. To king'iyo kar pur mawach ni pur mar alot, ibro yudo ni ing'e ni kaka ne itimo dala kacha onge kaka wanyagolo chemicals gi chiemo ineno makoro kaka watimo kaka nyalore dala kacha mano ng'is ni all the way nyaka kuma samangi chame gima inya resi en mana ni gima inya resi en maybe kudni through some watedo chiemo cha at least wawacho ni heat cha kata heat treatment dibedo mamalo ahinya mar nego kutegi. Lakini king'iyo kar chemicals ka yudo ni most chemicals mang'eny ok wanyal break gi mach ineno. Koro gidhi kaka ne gidhi gacha. Emimiyo wawacho ni wayudo ni atamalo madhi more than 70% kata atamalo 70 issues ma wan go e supply chain kaya en kar jopur koni nikech king'iyo kar transport ka nitie lakini ok ong'eny ahinya. Ibro yudo ni mabiro kanyo inyalo resi matin. Kaloro ni bende nitie chiemo michamo ka ok otedi. Chiemo be nitie chiemo ma ang'eni